Giroda Odhiambo. Ekineni mabende lieta mara siasa medo jimbore mokalo e pacho kae. Moko kuom jotelo mabende obalo koda moko kuom jotelo mabende kwedo piny owacho ma pacho kae koro kwayo oganda jo Kenya mondo mi oneni okwedo jotelo mabende siro jatend piny Migosi William Ruto kotelnegi kod Godfrey Kanoti mabende na chiel kuom jotelo mabende wuok e duond bura mar DNA kanyakla kod jasiasa National Danga gikwayo jo Kenya mondo mi okwed jotelo ma gie kindeni siro jatend piny Migosi William Ruto e kindeni mabende nitiere jotelo mabende dwaro mondo mi bag twak ma bendo nywando oganda dute pacho kae kaka yo mara neno ni otiek midhiero mabende kwako piny Kenya. Jatelo mabende wuok e duond burano mar DNA mabende ng'ere kaka Godfrey Kanoti ni oloso e yo machalo kamae. Yeyote ambaye anatembea na Ruto government ama ako na hiyo upande ya Ruto, wote wananchi waweke gunia moja, wapelekwe wote nyumbani, because it is wrong for your leader not to think for you. A leader you have elected must think for you, must be on the forefront of protecting your rights. Kinoti wacho ni jatend piny Migosi William Ruto kod Lange nyaka to koro ikore mar adok pacho e yiero maduong' mabiro mar higa mar 2027 ka bende owacho ni giserem chwalo chenro mag dongruok mabende ne gisingone jo Kenya. If we don't have a functional parliament, Kenya fails. The president will keep on lying. But if parliament reasons and functions, then the country will be on the right path. So, hiyo wabunge wengi unaona wanakusanyana na rais, wanafuata serikali, wote mimi sitaki kusema nikirudia ya kwamba Kenyans make a decision. Don't be lied to. These are people who have no future, they have no vision, they have no plan for anyone. People have said enough is enough, and we are not going to follow them. But they are our leaders. If they change tact and say we have had, we shall listen to them. Ruto lazima ni nyumbani, na hii serikali yake lazima iende nyumbani. Janono weche mag siasa National Danga korka kore to wacho ni twaka mabende ne olieki kod jatenda duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga en mano ma piny owacho dwaro tiyo godo e pando mibadhi mabende kwako piny owacho. Tulikuwa na ile NADCO report ambapo which was not implemented. Tukakuwa na hiyo broad based ambapo tulidhania kwamba because watu yake walijoin serikali they will have provided the government the best solutions so that together the government with the experts from the opposition tungekuwa tunaona hiyo changes, but bado hatujaona hizo changes, na ndio huyo tena sasa anasema anataka conclave.